kaka wakili aneno ni sheria ni bolu adier kase bedo ka fuatilia gik coalition madhi mbele kaeni tine no mnalwet UDA to UDA miwinjo masani ma wakili Salma wacho ni no tesgi nyaki ne kaka nogol joggi e party nogol ngat masani oyier chairman mar KPN Caleb he was assistant secretary general ma nogola golaji jogi noywaka last year te to sani gin makoro gitimo gimana gi ywak cha mangiso ni even at that time they never respected political parties nikech sani koro gine serikal to serikal badi duong nyatimo gimora mora ma ginyatimo koro sani koro gitime ni koro mor nikech koro itimo revenge ni Jubilee mar riembwani wabe koro nyaka wakethe gima President Ruto dwaro President Ruto mineno ni gimilongo ni opposition odwaro mondo jiteo bede boy Jubilee ebu mi odonyo nyaka ODM to okawo nyaka members me ODM ni koro mage adatiogo gimo kodwar en gimo ni opposition in this Kenya odwaro jite mondo bede mano de bede gi pogrok malach nikech inyalo kata na paro kana ucham kata mono wacho ni dwaro opposition kata na kweth manyalo keto piny owacho tesre se winjo ka president loso gik mowacho en president ma loso pile jonyocha no wacho ni otero ji 250 Germany on a population mar 85 million en jawach owacho ga wacha pile nango na dwaro opposition but timo en odwaro rule kaka Moino rule maonge opposition. Sharon, rokamano. Ingeni ka ne pok wachako no penjo okil ka entiere independent. To dongento na sayangore no entiere azimio, lakini kiwinjo kaka twak dhi. Tineno ka onge kata safina entiere azimio. An katwak on wach mar sheria. Kinyo wach sheria. Sheria wachango. Siasa kedo kako okil. Ingeni